Erokamano ahinya. Neno ka gima litmus test penj ni jatend piny nenore ka gima ogore gi piny e lepe. Kanyo nyalo bage matin, ok matin to mang'eny. Nikech kata ng'eni ji osewuoyo e wach Kindiki. Inyalo paro chieng' mane ji ong'anyo ma kwetho chwe chopo nyaka e od bura. Ka bang'e to neno ka ne jatend migawo mar jolweny ne nondiko nochapo kana ondiko barua mane nyiso ni koro jolweny biro chiwo biro konyo ji warita. Kendo neno ka en wach manowuok matek kendo nochweyo chopo nyaka e doho. To gola jolweny mondo mi obed oko e kinde ma kamacha cha bende ne okete en owuon kama tek e kinde kod jopiny. Nikech jopiny en ng'ini bedo ni koro in malo kanyo, jopiny ng'i kaka in e wuon wach nikech in mitelo ne migawo no. Kaka winjo jadolo loso ni kata obedo ni Kithure Kindiki en ng'ama nigi lony, ng'ama ok ong'eyo ni Profesa Kithure Kindiki nigi lony onge. Anya paro ka achiel kuom owetene miluongo ni Profesa Kindiki nopuonja ka e mbalariany. Odgi gin jomosomo mabe ok ong'ere. Makata en owuon samoro kinde mokalo ne go mbaka ni mane owinjore be nobedo jalup jatend piny. To samoro kaka siasa debed ni timore, gikone nobedo gi ng'ama chielo. Koro apani samoro nitie kama ne inyalo kete maberie moloyo kama ne okete cha. Kata samoro dibed ni nonyalo dong' adong'a oko nikech gik mathoth mapod onyalo timo nitie. Machanga ma nyaka mana chapo buge, onyaporo nyalo timo gik mang'eny ahinya mopogore gi bede e sirikal. Ting'eni migawo mare cha nitiere mirima moro ma samoro joma nyicha ne ng'anyo gi familia maggi to gi wedegi to gi ji mamoko bende nyicha ng'iyo ni noroch ratiro mag nyithindo gi ratiro mag jokenya mamoko. Nene kaka jal mane nitie wi hotel kendo en mane nyicha ne otayo chenro nikech en manotelo ne migawo. Koro apani kichak iduoke kacha cha to mana ka jadolo winjo wache no nyiso ni jatend piny otemo iwacho ga ni dhok mar pap wache ni lith lwedo madiere. Chalo kage mengiso gi. Otango nwago. Lith lwedo madiere. Mutadu. Kai tiwinjo ka bang'e tiwinjo ko chako duogo olore kana olore nyoro cha. Ni akoro to romo. Okanya yie mondo dhi mokalo kanyo. Ni dong ncha ndwaro gima kama atimo ni. Nchu dwaro kama atimo. Nchu dwaro kama atimo. Timo machacha tichake duoke bacheli chalo ng'amogo step achiel mbele tigo apari chien. Koro jogi chak omi chien kumigo ya apar ne mo chak duoki mondo chak go achiel mbele. Koro wachalo joma ok wago okang'. Koro en owuon ang'eni samoro dibed ni en gi riekni moko ni samoro magi osiepegi kaka samoro do thegre kod kata do gwenyre kod gi tek. Ni samoro nyalo thuogi kod od bura but ichak ipenjori achiel gimachielo niya. Ne wantie kod penjo mane okinde loso machalo ne Sol Havi gini Ahmed Nasir Abdullahi gini nche ne lose motelo kata wan watimo sigana motelo ne en lando jotend migepego. Masigana ne jolony ncha ne chiwe pachgi jomong'eyo rieko mag katiba gi chike. Ncha ne otemo chiwe pachgi ma gin owuon gin giwegi gineno ga tipo kata jatend piny neno ga tipo wagi giwinjo weche wagi. Ka opogore bedo ni samoro Attorney General ncha ne onge nikech ncha ne ochunge tich. To pod no nyalo somo rieko kuom joma moko man gi rieko mag chikegi. To wan owegi notimo ne maber kendo mwakelo ne jolony moloso ni gini kaponi ne osechungo jogi e tich to koro chiko koyiene mondo chako duok gi kendo. Debed ni nodwa ni mondo wegi to samoro ne golo mamoko to we mamoko kata koro wilo ne gi mana migepe. Koro penjo machielo niya to jogi be chak iduoko gi e od bura kech naneno ka okil Opondo Kaluma wacho ni joma ncha ne osebede apise ka gin koro gichaka chaka tich. Ok chak puodho kendo gi od bura manyiso ni gin koro gidhi nyalode. Mago mbaka ma pod samoro nitie kanyo. To debed ni gidonjo od bura. Koro kuom ranyisi Miano Rebecca Attorney General ma en oseted the cabinet but tije opogore gi tich manotimo mar trade cha. En koro dhi time nade. Koro kuon gi nyisi ni wanyalo chopo kama koro japiny moro mobedo tenge nyalo ng'iyo kata ng'ama rieke siasa nyalo ng'iyo ni dibed ni idhi ataro gi dwaro mar chik. Nikech kiwinjo narrative masani koro itiyo godo ni joma ne osebedo apise ka gin koro gidonja nyalodia ma gima ne chak ipiedho gi onge nikech gini ka bed ni ne nitie chenro mar piedho gi japiny ne pod wedo gi geno ni dong gidhi e od bura wadhi keto liet ne od bura mondo kik puodhgi. To kaponi ok wadhi laini no ma jo siasa bebe jo chike biro nyisowa to nyisi ni gichacha osetimore kendo ose. Erokamano ahinya.